wan wawegi mane wapogore ni kai suitable for mtumba, kai bergi food staff, wan wawegi officials mano yier. Kendo county government noko yiero nwa. Jo mtumba noka okargi, ne waka okarwa wa food staff, sekta ka sekta noka okargi. Ja mtumba kanose mikare, to komiye ni mondo pete koti kondala dek, to wuoko we kanyo ni pesa onge kanyo dhi edondara. Edondara ka, ja mtumba engi edondara kato stonde to we ichiro. Dondara ni waseti muwuyo gi jogi nyaka ne wadonje chiro. Ki wuyo kodgi to ginyisi ni mama wadhi. Ki loko toki to gichagi dok. County government kubiro to gibagi kite. County government oluorogi. Jo inspector to oluorogi. Jo alabe koro ywak wacho ni kachiro se wuok oko. County government ok nyal konyogi. To gibiro giketo bura piny kod market management. Ka ginyiso wa ni tich oingo wa, gino gidhi yuogo. Jogi wase wuoyo go ding'eny. Kendo wuoyo miluongo ni dan kan no. Nya wuoyo gi jo radio Ramogi Joma wacho ni bwana no nigi space e ichiro. To wacho ni kuro ok ng'iewre. Ne gibiro magi ywak na ni get bor kodgi. Ne wuoyo gi director mar trade, Mr. Bovins. Mano andiko proposal, mano watero ne, moyie ni mondo tuch gate ariyo korka mtumba. Ne watimo mano, mondo mi gidwar kaka ginyalo uso. Ne wamiyo gi gates go giweyo gidhi edondara mar Kibuye market. Kibuye church, pavement mar Kibuye church. Kibuye no kochopo ngeso gi Jumapil okinyal luwe. Ndara no gidino te, sana en jam mtumba. Highway path, gidino, nyocha ni, nyathi sikul, otuom gi jaboda. Kanyo onge gari manyalo luwo kadonjo mondo joma nie iyo ng'iew. Kanyo gidino, kata jaboda bodo ok nyal luwo. Nyocha machiegni ng'at mabiro timo shopping e chiro no onyono gir johala. Ne giga ng'ap magidwa goyo gari no kendo nidwa wang gari no kiwacho ni mondo nyako chul. Na wuok ma oro joga na onge chiro manyiso gi ni dhi nyis jam